En mar ng'iend weche kama okelni weche gi kuom manyien matuch koni koda kocha. Iyudowa achiel kachiel nyaka e mbui magwa manendo mar wang' buk at Kala TV, YouTube at Kala TV kaachiel koda TikTok at Kala TV. Gavana ma kaunti ma Siaya James Aggrey Orengo owuok oko kendo seyo sirikal kuom kuoro obila e kindoendo mano mar GSU e gwenge ko mago mag Ramula mayudore kar chung' od bura ma Gem e kaunti ma Siaya. Orengo mane loso kod jopiny ma Ramula kono koro to wacho ni ok en gino endo mano makare mondo mi sirikal okaw okang' mar kuoro obila e gwengego. Gino mathiro chenro geko mag wuoth kaachiel koda ohelni mopogore opogore e gwenge ma kono. Mae Joramula. Joramula oting'na badgi kae. Kuja kwa polisi ya GSU hapa Ramula. Tumekataa katakata. Na hawajakuja hapa, hawakuja hapa kutuliza ulinzi. Wameharibu ulinzi, wamebomoa nyumba ya watu, wameua watu, na pia wameweka Ramula kwa hali ya emergency kutoka hii barabara kutoka kule Akala mpaka ufike Luanda. Wameleta mambo ya emergency ambayo inataka lazima itangazwe kamili, na hiyo haijafanyika hapa Ramula. Sheria inasema hivi, ukitaka kuchukua shamba la mtu binafsi lazima mkubaliane na yeye. Ule uwezi kuchukua kwa nguvu, hata kama una bunduki ama hela aina gani, uwezi kuchukua kwa nguvu. Kwa hivyo mimi nimekataa katakata. Na nasema hii Rais Ruto lazima ajibu. Lazima ajibu. Yeye kwa katiba yeye ndiye amri jeshi. Siwezi kuuliza sub chief, siwezi kuuliza assistant county commissioner, siwezi kuuliza county commissioner. Lazima nimuulize Ruto, kwa nini umetuma GSU hapa Ramula? Ni kwa nini? Kwa nini umetuma GSU Ramula? Na watu wa Ramula ni watu watulivu, ni watu hawapendi wasiwasi za kuleta vurugu.